Jina langu ni Lona Marwa. Nimeolewa hapo Nyukuria. Bwanangu akakuja hapa, akanunua boma hapa, akajenga nyumba. Na hapa niko na watoto wawili. Hii nyumba ya kitambo nilikaa na shida. Nilijifunika na kapera jwala kubwa ndio nilale. Kuishi hapo kwa nyumba ya matope nilipata kama maisha hapo ni ngumu. Kwa sababu kama wakati wa mvua maji inaingia kutoka kwa rufu mpaka kwa ndani ya nyumba. Hapo kitambo nilikuwa hata nachota maji hapo ndani ya nyumba. Unaweza kufikiria kama itabomoa, itaanguka chini. Kama mvua inakuja, watoto wasomi. Watu wanaingia tu ndani ya kapera na wanaanza kulala. Nala Nyasaye mateka henya. Nyasaye momiya ot. Amor godo nyowo. Omiya ot. Nyocha koth goya gi nyikwayago. Ka koth oseot koro nyikwayagi moko puso ng'wech biro udi makoni, moko biro an madong' e ot kanyo katimore kama gipar. Koro ka Nyasaye omiya ot kama. Kata ka ni e lo simiti no nanindie. An obiro konya nikech ayudo ot maber. Okonya nikech ayudo ot maber. Unyo maber nyowuoyo nikech kamina ni okadhi kata ura kata oyaw ma yapa mamon chuora manokunya. An okadi ka utingi moro. Okati. Nawinjo maber. Ne mor. Kaporo igedona. Na mor. Oda chositi. Ok nyalo. Koro ka yudo ogedna amor kendo agone Nyasaye. Agoma na kama. Nikech cho ema ti idhiye. Nikech mana an go chatindo ketho. Koro kogerna man. Adwoko ma erokamano. Ago erokamano ni Habitat. Kuom konyo joma onge gi nyalo.